Chieng nyakurom gajuang nyinga Lydia Huke oroko pache lai mar ote machuok hari adeka uchelo no kabende wanted live e Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Wachogi man kata bang pinyo wacho sedayanga chenro manyien mar thieth mireno ni Social Health Authority kuwoke kumba mar thieth mar National Hospital Insurance Fund kata NHIF ogana mathoth pod koni pok giango malongo chenro manyien no. Nyasi mano bagi alap matono ka Mombasa mokuom jogo mano yoro koni gisechako yudo midhiero to chutho ne jotuo ma kansa ni mar moko kuom ute thieth koro dwaro ni gichul omuom ma aching. Mokuom jogo mane temo donje chenro manyien no e yor lony mar mbui bende ywak ni nyaka ne gichak temo donje chenro no nyaka sani podo tamore omiyo gidwane piny owacho owit kucha chenro no mondo mi gidhi nyime gi mano mar NHIF. Shani okwang'e nikech pok onyiswa go nikech kana na member mar NHIF to nang'eyo ni kopo ji lokore ji dhi koni to gikawo mana data from the NHIF to koro sani ma ji chako register ni dana kiae pok opimnwa go be wakia kaka otiyo makata kaka otiyo pok wang'eyo jok mok cover ok wang'eyo to kano nyiswa ni koro kibiro dhi hospital to bi thiedhi koro an gima na expect ni mondo adhi ka Absa Bank Insurance mondo mi akaw cover nikech mar NHIF ni mar Shani koro tamo wanga nikech okang'e gima en malongo nyalo chiwo pesa takia pesa ne dhi kanye nikech akia no thiedho ji adi. Sasa tuomba serikali tuangalie sisi wenyewe wagonjwa sugu kama ya kansa na dialysis. Dialysis muhimu sana. Ukikosa dialysis siku 2, siku 3 ujue waweza kwenda hata ICU. Kwa hivyo tunaomba serikali magonjwa sugu tuangalie sana. Hatuna hiyo pesa ya kulipa 31,500 na madawa hapo hakuna. Maana jana tunaambiwa dialysis nini NHIF ni mwisho imeisha. Hii NHIF umetumika muda yingi mwaka yote Kenya ubate huru baka leo tunatumia NHIF. Sasa tunaomba hii kitu abaki vile imekuwa. Kwa sababu watu wa shambani hawajui namna ya kuregister. Yeye chef hawezi tembea kila mahali. Hawezi tembea shambani, hawezi tembea